Agoyo erokamano malach ne Nyasaye motimo ng'wono kendo nyadichiel. Wachako waromo kaka pile e studio mar Lolwe ka, e TV ma en marwa mar Joluo. Nyasaye ma jaberno, ma chenro mage odhiero wang'eyono, otimonwa ng'wono. Mondo wachak warom kendo mondo roho mare otug yembe malong'o moting'o weche maber, mondo donji e dhood chunywa ka ikowa ne biro mar Ruoth ma wang'eyo nokayo machiegni kendo en apoya nono. Ajiwi mamana kaminena kata wadwa ni sani thuolo rumo, wadong' kod wach achiel kende, en manyo wang' jawar mondo ka sa orumonwa e sama ok wang'eyo to terwa e dala ka walo pinyni kod bura. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Benard Otieno, an wuode jaduong' John Wiso ore e piny Kochia Makamenya, kendo Nyasaye nowara, Jehova nomula, eka nolosa, nowira kod mo maduong' mar Roho Maler mondo anyal wach Nyasaye makelo ngima kod konyruok ne oganda madwaro. Chunya nyisa ni bin achiel kuom jo Nyasaye madwaro gik malong'o kuom Nyasaye. Abiro mondo wawuo. Jehova mondo gwedhi kuom kawo thuoloni mondo chikie iti. Adwani mondo agoni erokamano mang'eny kuom kawo thuolo mondo wabed kodi kanyakla e chokruok mar okinyi masani. Roho biro kelo weche malong'o kendo wanawinjre e wach maber ma Nyasaye okelo. Nyasaye mondo gwedhi kuom chung' kod wachni. Adwani ago erokamano ne family mara mosechung' koda e wach marategoni, mondo pile ka pile gijiwa kod weche malong'o mamiyo ji Nyasaye yudo duong', mondo wabed e studio ni kayalo wachni chieng' tich abich ka tich abich. Adwani ago erokamano ne mamana maluor ahinya, Eunice Matunga, ka entiere Sori Kadongo, piny Kabondo. Kata sani mama, ang'eyo ni nido piny tuo, alamoni Nyasaye biro chungi. Adwani ago erokamano ne nyamera Lilian Mokriek mantiere piny Amerika. Nyasaye mondo gwedhe kama entie kuom chung' gi injili machal kod ma. Adwani ago erokamano ne nyamera Mary Adongo, ma en nurse Siaya Referral Hospital Rodak Bondo. Mama na alamoni Nyasaye, kendo weche duto te moseketo ne roho, an kod adiera Jehova biro rie bade, biro timo hono. Adwani lamoni gi chunya duto. Owadwa Philip Anei ma jaote e Israel Church of Africa, piny Suba, owadwa erokamano, alamoni gi chunya te, Nyasaye biro chung' kodi. Owadwa James Eliakim mar roho kwe madhare, jaduong' wiya ok nowil kodi, waa kodi mabor, ang'eyo ni pod ilamona, an bende alamoni, Nyasaye nochung' kodi weche matek. Japuonj Yusuf Odimbo mar Starlight Senior Academy Dandora, jaduong' alamoni, kendo skudno Nyasaye kakodwaro biro ting'e malo, ibed kichung' gi injili, Nyasaye biro timo hono. We atieki kod owadwa Michael Otieno Masiaga mar Rehema OVC kuom weche madongo kendo malong'o ma Ruoth osetimo kode, ka nyithindo duto te mosekadho lwete winjo maber ka gidhi skunde. Erokamano wadwa, kata gimidwaro mar chung' MCA, mano be wakete lwet Nyasaye. Kalong'one en oting'i malo kendo ibed iting' nyithii ji mamoko malo. Erokamano mang'eny ibede ma Nyasaye omiyi thuolo mondo warom gokinyi. Samoro kawuono miyango nenae, talamoni Nyasaye mondo gwedhi. Adwaro ni kiyie to wach bende wayalo ni ma wach mibolruok e nyime kendo timruok nono. In ibede timrie nono kendo ibolri e nyime wachni, mondo igo chongi piny mondo walam Nyasaye. Jehova oiko gik madongo, to wabe waikore mar kwaye gik madongo moloyo. Odwa timoni hono, omiya kwayi ni go chongi piny mondo walam. Wuonowa kendo Nyasachwa, abiro e nyimi ka wabolore, kendo abiro e nyimi ka wago chongwa piny kawuono mondo wami nyingi duong'. Osana ine kendi ine miromo, wan warem gima ber kata mwating'o onge. Be gima dwa kel kata nyimi sani madwa pakre godo timo ng'wono machal kod ma, nikech ne waloyo bura moro bende onge. Wasegore piny gi wuodhewa, wagore piny gi wechewa, wagore piny gi timbewa. Tawuoro ng'wono ma in go, pod ichung' kodwa achung'a. Isebeje ka korwa, iseumowa, isetelonwa, kendo gik madongo isetimonwa.
pod iko gik malong'o midwa timo madongo nyaka mago mokwa penjo. Nyingi maratego yudo duong' ewi gik moko duto mago mwa penjo tim, kata ma okwa penjo Jehova mano bende tim. Pare mon liete igwedh nyaka nyithindi kiye, ikele bere jogi mochanda mok nyal konyore kendegi. In ming'eyo nyaka nyithindi man gi thagruok opogore opogore, moko tuore udi, moko tuore osiptende, moko ni ndara wuotho ka kod kacha, moko ni utu twech kendo utu jela. Osani nyari badi ka kod kacha, mitim hono Nyasacho hono. Timie gik ma onge mondo bedie. Alama ka wuono gokinyi ka yir gima tami timo onge. Tim gik madongo mondo nyingi onwang' loch ewi gik moko duto. Japuonj ok wachuni to wasayo e nying Yesu Kristo ma jawarwa. Amen. Akwai kama intie ni in bende mondo ibed kod chuny mobolore kendo iwache ni amen mondo irom kod gik malong'o ma Jehova dwa timo ni gokinyi. Adwa ni som kitabu mondiki e kitabu ma Chakruok 37. Chakruok 37 matindo 18 nyaka 20. Ndiko no wacho kama: neginene kubiro kapod en gi chien, mine giparo mondo ginege, kagiwacho e kindgi giwegi niya, neuru jalek cha biro, wanege uru kendo wawite e bugo moro ka, to wadhi wawachi ni ondiek onege, miwanane ane gima lekne timone. Jowadwa, thuon wach mabiro godo kawuono wacho ni to Bende Gininyal. Mane thuon wach ma Roho ma Nyasaye omiya mondo abi wapog kodi. Bende Gininyal. Wach masomo e kitabu mar Chakruok chalna ni en wach ma ing'eyo kendo idwa chalona wach ma kata in bedi sesomo. Kendo muma mwawuoye ni ji mathoth osesome, kendo samoro kata wach mawuoye ni ibise yale jomoko morandi. To we kawuono mondo akoni wach moro bende maber Roho ma Nyasaye ofwenyona mondo wapogie kodi kanyakla. Nitiere dala maka Jakobo, kendo en kod yawuote mang'eny mokadwa kwano nyinggi sani. Achiel kuomgi iluongo ni Joseph. Kendo Joseph achiel kuom nyithinde matindo monyuola chien kako osedoko jal maduong'. Kendo nyithinde mamoko dongo ogangore. Koro chieng' meneno kora somo sani ni to nyithindego nodhi kwath. Kendo kaka ndalo machon piny ne lach, ji nodhi kwath makawo ndalo kapod nie kwath kuro. Koro noromo thuolo ma jaduong' okoni wuode manyodong' dala ni oweteni osebudho thim, to kawuono koro adwaro mondo ikawe gimoro matin iternegi kata ka gin thim kuro mondo gidhi gicham. Joseph owinjo wach ni baba osewuoyo, ok anyal pingo. Ochako wuoth mondo ringi mondo chopi ir owetene, gigoye mbaka matin, to bende mondo migi chiemo mondo gicham. Joseph muma wachona ni wuon-gi nohere ahinya. Ang'eyo ni baba to konyuolo nyithindo onyalo herogi, kata kama nitie moro diergi kanyo samoro nyalo hero maloyo jowetene. Joseph bende ne gi wach moro mane Nyasaye oketo kuome ni nonyalo neno gima biro timore e lek kendo nyalo pimo nowetene. Kata kamano lek duto manoseleko mopimo nowetene, wetenego ne ok mor. Koro chieng' onogo Jehova Nyasaye ong'ise lek moro maratego ahinya, kendo nogik kama gino nomedo wang'o igi kaluwore kod mamoko bende manosewacho chien. Kata kamano noromo thuolo makoro wuok biro ter chiemo nowetene. Kanene ndiko ni lero na niya, e sama nochako wuotho mondo odhi, nong'eyo kama gintie. Kata kamano noyudo giseya kama nyong'eyo gidhi kamoro Dothan. Koro ka en kane romo kod ng'ato to penjo ni to wetena nyaparo ni nyokwayo ka to gin kure, to konegi ni gidore piny nawinjo giwacho ni gidhi Dothan. Joseph chako wuoth mondo dhi irgi Dothan kuro. To muma wachona ni kane ginene koa gi chien kucho, ne gifwenyo ni maeri e owadwa ma Joseph ma jalek. Achiel kuomgi nobiro kod paro ni kawuono wanwang'e e sama ber. Noparo ni ok wanayude.
ene modwa ketore ni baba ohere kendo na pile ka pile ka wan dala to siko na leko kawuono wadwa yie kendo wadwa neno do lekene no dwa timo ne ang'o miyo gigoyo mbaka e kindegi. Sama gigoyo mbaka to Jalno Joseph to ok ong'eyo ni mbaka ne ema ji goyo to eto dhi adhiya nikech ang'o oseore mondo dhi. Nochako wuoth biro chop iregi, joka nomake kaka ne gisewacho. Ibiro somo kanyo kidhi mwalo. Ne gisewacho ni wamake mondo wanegi. Kaeto wadhi wakaw lawe. Wanyumie remo kwane wore chiaye moro achiel. To waterre baba mondo wakone ni wuodi endego wanwang'o mana law nyaka bedo ndiegi manie thim omake kendo osenege. No gima lit ahinya. Ok adwa kodi gima notimore bang'e. To thuon wach mabiro godo wacho niya to bende deginyal gik ma gichano timogo bende kata in king'iyogi be gibiro nyalo, be gibiro faulu e gima gichano ni mondo gitim. We asom kama chielo mondo chal kod wach machal kod mano. E kitabu mar weche mag ndalo 14 matindo 8 to wacho niya, kane jo-Filistia owinjo ni osewir Daudi mondo obed ruoth Israel duto, ne gibiro kar rombegi mondo gimonje. To kane Daudi owinjo wachno, nowuok mondo orad kodgi. Noyudo ka jo-Filistia osemonjo joma odak e holo Refaim. Daudi nopenjo Nyasaye wacho niya, kadhi kedo kod jo-Filistia, inichiwgi e lweta koso? Nyasaye nodwoke niya, dhiyo, nachiwgi e lweti. Wach maso machielo ni machacha wuoyo kuom Joseph to koro wuoyo kuom Daudi. Daudi Nyasaye timo ng'wono kaka ibiseng'i stoche, kendo ng'wono motimore neno omiyo bedo ruoth maduong' mar Israel te. To sama nowire no mondo bedo ruoth no, kama somo wacho ni jo-Filistia ne ok omor kode kendo ne gibiro mondo giked kode. Adwa ni mondo awachni wach momiyo akelo wach ni sani. Roho ma Nyasaye okelo wach sama ber. Joka ono Daudi kabiro to giwacho niya, ma e jal mosewir mondo obed ruodh Israel duto. Gima watimuru waked kode mondo watieke. Chalo kod wach motimore Joseph. Ginene kubiro to gigoyo bura raka to giwacho niya, wanege uru. Gik moko ariyogi dwa chalre. Wachni koro kik bed mar Daudi, kik bed mar Joseph. Nikech gik mane gichano timogo te biparo ni ne ginyalo, ne ok ginyalo kata matin. In be kawuono mawuoyo kodi, samoro nitiere wach moro mane chano ni mondo itim, kendo ikani inene to chunyi koni ni wachni ok bi konyi kendi, obiro konyo nyaka jogweng' kogi jopiny goganda mathoth. Ni chake maber kata bebe project malong'o mar skul mane chako ni mondo ilosi, kata bebe biashara moro mane chako ni mondo ilosi, kata bebe gimoro malong'o manyalo konyo ni chako ni mondo ilosi, to wachno ne ok omoro jok mane neni. Ne giwuoni ni gin osiepeni, kendo ka niwuoyo kode chano wachni to ne gioli ni gidwa konyi timo gino. Gibedo piny bura ma giwacho ni ya gima jalni timo ni to ok nonyalre. Mondo giwacho bende ni Joseph olek gik maricho samoro kowacho mana kurene ok wanyal. Omiyo gigoyo mbaka giwacho ni ya wadwa tieke kawuono. Iwinjo ibe samoro wasigu osechano, jochiendego osechano kendo wacho wadwa tieke kwaluoro gi koni, kata tich matimono wabiro dhi ajuke madongo, tino biro kethre modong' kaka wachal. Kata chako form 1 ok notiek form 4. Gimomiyo gibedo gi bucha chal kod ma, to winji jochiemo jaigi ema koro gimitimo ne marach, ok ging'eyo gimitimono e gima ber. To koro apenjo, bende ginyal gima Nyasachwa ema ochako? Ka Nyasaye ema ochako ni biro dak kod jalno ka un kod kwe, ineno nade wasigo be biro nyalo? Apenji, tuo moramoni no mawacho tikino be ineno kigeno kuom Nyasaye bo biro nyalo?
awacho ni niya, wasigu morame ngimani, mowacho chenro magi te biro gore piny, kibiro wacheno nikech igeno kuom Nyasaye, be gibiro nyalo. Abiro wacho ni karamo, ok gininyal, nikech ang'o? Jehova nokedo, nochung' kod Joseph, nomako bade, noting'e malo, chenro mana jogo ni godo te, onge manofaulu. Nyasaye nomedo ting'o malo, kata gichaki gajo weche moko ni mondo giuse, adire gifaulu, mane giuse. Ne gitere ke piny Misri. Piny Misri kuro kodhiye, weche ni ok yot, e dala, e palace, kendo e dala ruoth, miluongo ni Potifa, ne tek. Nikech jaode nokelo weche moko mag miriambo momiyo gowe jela. Jehova manochako wachne nyaka chopi e jela kuro, jomoko chako leko lek. Wang'a Joseph olokonegi tiendegi motimore. Iwinjo lek achielno odhi nyaka dala ruoth. Ruoth boleko lek, ajuke madongo gi jodongo chik, gi jok mariek otamogi. Wang'a oloko tiend lek. Yawa Nyasaye matimo gik madongo. Wang'o yie Joseph obedo jatelo mang'ongo e piny mar Misri. Owetene mane dwa nege kinde mokadho, mane chano weche moko adiera, ka wang' kech olo, gidhi kwayo cham e piny mar Misri. Giro ka Joseph nitie, omiyogi gik malong'o, omiyogi gik mabeyo, gidak maber, gichiwo maber, manyaka wuonegi bende chako dhi e piny mar Misri. Nikech ang'o? Jehova ema nochako wachno. Kawuono abiro mondo ajiwi, gimidwa timo sani no, e nying Yesu Ratego, obiro faulu. Nikech ang'o? Jehova ema ochake. To jok madwa tamorego be gininyal. Awacho karamo, ok gininyal. Nikech ang'o? Gikedo gi Yesu, gikedo gi Jehova, gikedo gi Nyasaye Maratego moklo. Chieng' onogo jal moro miluongo ni Farao bende ochako mondo geng' jo-Israel mondo kik wuogi e piny mar Misri. King'iyo wachno be nonyalo? Ne ok onyalo. Nikech ang'o? Nyasaye nochopo ndiko mare, Nyasaye nochopo singruok mare, Nyasaye ne chopo gima nochako nodwani mondo tim, kaka nosegolo singo ne nyithind Israel ndalo moro nomaki, to Jehova nogo nogol gima tergi e pinygi miluongo ni Kanaan. Jehova notimo mano. Awacho ni karamo kawuono gokinyi e nying Yesu Ratego, nyathino mafiso tamo biro yudo e yor ono. Nikech ang'o? Jehova ema nyochake. Akoro ni niya, tich misemanyo higni modhuro mosetamore, e nying Yesu ibiro yudo. Nikech ang'o? Jehova ema osemako badi. Joma osethiri duto te kawuono biro dong' ka dhogi omoko, kagiwacho niya, awuoro jalni. Gang'o miyo giwuoro? Ke Jehova ema nochako wachno, obiro chope kare. Jok madwa dagigo be gininyal. Apenji jaduong' kama intie, idwa thiro joweteni, iseketho miechegi, ibiro chopo nade? Be ininyal? Ok ininyal, nikech ikedo gi dwaro mar Jehova Nyasaye. Awacho ni niya, Daudi bende ka Nyasaye omako bade, Saulo okuongo dagi, otemo ni mondo nege palace ka, ne ok nyalre. Nogweyo mago mokadho. Wuode moro otemo ni dwa kedo kode. Ang'o mano otimore? Oloyo mano. Jo-Filistia ochung'ie nyime, wacho niya, ma jal mowir mondo abed ruodhwa ok nyalre. Ne gidagi, gibiro mondo gimonje. Daudi ok odhi kedo kodgi direct, odok chien ir Nyasaye to penjo Jehova, Jehova ineno nade? Aked kod jogi koso inichiwgi e lweta? Jehova wacho niya, dhiyo mondo iked kodgi, asechiwogi e lweti. Kawuono awacho ni niya, wach matek mineno chung' e dhodi moramo ni ok nyalre no, e nying Yesu Ratego osano osechiwogi e lweti sani. Iwinjo mamana? Kaw giri, kaw gini nyim Nyasaye. Obed kwe mosekethore, ma jachien osetamore ni ori maber manotimre kanyo. Kaw kwe mari sani, e nying Yesu kaw. Jehova ni kod dwoko gik matamore go te. Jochiende mochung'ie e nyimi go, modagi ni ok nyalre go, awacho ni king'iyo bende gininyal. Jok manochung' e nyim Joseph gi weche moko morem, ineno nade? Be ne ginyalo? Ne ok ginyalo. Nikech ang'o? Ne ok ginyal chung' e nyim dwaro
mar Jehova Nyasaye. Jehova nochopo tich mare. Ibe kawuono wacho ni ya onge gima notamo Nyasaye. Obere wach matek monyose tem motamore. Kawuono dhi nyalore. E nying Yesu Ratego biro nyalore. Bende goyo mbaka magiwacho, maging'ado, magigoyo sei ni ok nyalore. E nying Yesu ok gininyal. Nikech ang'o? Jehova ok gininyal. Nikech ang'o? Jehova Nyasaye emosewacho ni biro nyalore. Ok ang'eyo wach Maratego mochung'ie nyimi mawacho ni ok nonyalre. Ok ang'eyo gimikadhe sani. Wach mamoyo ni kwe. Ndiko lerona ka ni chunyi dhano emong'eyo gima litne. Sama owuoyo sani gokinyini gima litni no ok ang'eye. Samoro gima litni no an ok olitna. Samoro gima litna no in ok olitni. Tawacho ni ya kata obed gima litni machalo nade machwero pi wang' e nying Yesu Ratego kawuono biro nyalore. Mano emomiyo abiro wuoyo kuom mama miluongo ni Mary Adongo kama entie piny Siaya. Mama na chunya lit kawinjo gik madongo matimoreni. Kawuono wacho karamo kendo koro nyithindo majasigu nopamo tije lwetegi molwar e togi magidong' nono bang'e bet kod digri magiseyudo ka jasigu oramo ni ok nyalre. Kawuono koro sani ka an ka gibiro yudo tije madongo kendo gibiro tiyo, gibiro konyo piny ngima. Nikech ang'o? Jehova Maratego penjo jok modhi kichini chinigo be gininyal? Achiwo duoko ok gininyal. Nikech ang'o? Jehova motelo e kedo machal kod mano. Osiepwa moro Jeftha owete nogoyo buche gikone ni winjo ne ok onyuoli ka. In ok ija dalawa. Ai ka mondo idhiyo giriembe ma gidhi gidong' chien giserekea giwacho ni kimirwa no kawuono wariembe oa e dalawa. Jeftha dhi kawacho niya Jehova kawuono riemba adong' e lweti. To jok moriemba ni mondo adhi atho e pim be gininyal? Mission margi be biro chopo kare? Jehova chiwo duoko. Iwinjo kawuono in takataka giriembi abiro keti mondo ibed jatego oganda malach giduog iri magisayi. Nikech ang'o? An ema nyachako wachno. Dakika ok odhi mathoth gichak gidok Jeftha gidhi gikulore nyime gikono wadwa wenwa kata ne wariembi wenwa lweny osebiro ma in ema konya kidhi tele. To Jeftha konegi niya abiro mana telo kare bedo ruodhu. Jogo kulore giwacho ni wayie mondo ibed ruodhwa. Iwinjo jok manodagi ni gino ok timreni be gibiro nyalo? Ok gininyal. Kata bebe jochiende mag ajuoke manorabo dala wukono kar e nying Yesu be gibiro nyalo? Iwinjo ajuoga kama intie. Kawuono apenji sinego ganda mathoth miwacho ni sechopo kare tineno nade be ibiro nyalo kawuono? Teko ma Jehova olorogo kawuono e dala manyikethano teko no duong'. Odwa chiwo duoko, odwa timo ono, odwa chungo dalano manyoise dagie ni ok nonyalre. E nying Yesu Ratego be ibiro nyalo? Jehova no kende ndiko lerona en ema nyinge iyude warruok, en ema nyinge inwang'e loch, en ema nyinge iyude gweth, en ema nyinge inwang'e gik malong'o. Kawuono ajuoga ileo nikech ang'o? Itiyo teko ma jochiende, watiyo gi teko mar Yesu. Hosana Ratego en emopenjo to be ibiro nyalo? Be ibiro nyalo? Jochiende mosewuok moseketho gik madongo ma Jehova Nyasaye nochano kawuono dok e nying Yesu Ratego. Jehova chiwo duoko. Oduoko gik moko te mayande oseduore, mayande osekethore. Hosana duoko. Kawuono in bende mamana akia kaminena jaduong' kaminena yakia bende gima chandi ok ang'eyo. Wach achiel ema ang'eyo. Hosana duoko. Gima tame
onge kata nosegore piny molal modhi e bolo piny fut marabora e nying Yesu biro dok e nying Yesu biro dok e nying Yesu biro dok marino biro dok obedi tuo moseramo mar okimi daktari owacho ni onge yadhe e nying Yesu biro chango nikech japuonj mawuoyo kuomeni en ok othiedh ng'ato to chango ng'ato obiro changi sani go ka ng'achiel kibiro ire mae sa madware mama moro majachir mae sa madware jaduong' moro majachir mawacho ni osekethorena gik mayara chano oseruomore piny tawinjo wach moro mawacho ni jok manyogo bucha be biro nyalo mae sa ma ng'ato chungie to wacho niya osana abende kitimo jomoko an bende itimona gigene manyo oseduore te osana abende duokona mama moro majachir wacho niya kata osenjaore modong' nono osana abende itimona kakitimo ne ji abe itimona apako nying Nyasaye osana to winjo pako osana winjo dendo ruoth wana pak nyinge wana yalo wachne kata jasigu ramo ni ok nyalre tiwinjo osana to biro bana nyalo gima tame pok wayudo obiro chung'ni e kedo babana osana biro chung'ni e kedo mamana osana chung'ni e kedo winjo nyathi kich man ka osana biro chung'ni e kedo winjo chiliel modong' kare kende ma ng'ama kony onge osana biro chung'ni e kedo mana miyo kawan kata wan kod chir mondo wapenji ogala wadhi ataro mar chenro magi to be gibiro nyalo to be gini nyal weya kweregi ok unu nyal nikech ang'o osana emochung'i e kedo osana ochung'i e duoko osana ochung'i e gweth Nyasachwa biro duoko gimoro amora mane Yesu oselalgo kawuono osana biro duoko awacho ni niya gochongi piny sani mondo ikaw mari kawa mari jaduong' kawa giri owadwa kawa mari mamana kawa giri sani ka in kod yie nosenyalore kik iluor osenyalore kaw kijachir osana biro chung' kodi e kedo walamo Nyasaye wuonwa kendo Nyasachwa osana maratego Nyasaye matimo duto kuom duto agoyo ni erokamano aseneno badi ayie ni ne miromo japuonj gima tami onge kata Yesu osetemo kochung'e nyimwa ochalo gode madongo ruodhwa wanatweny gode na mwalor kocha kendo nigol gode nyimwa ma wane gik malong'o mitimo osana ini manye chako chopo tijino ya Nyasaye igwedh mamani jaduong' ni mondo igwedhi gik ma onge mondo ikel wane badi kilocho nikech ne michako gigi te walamo ka wayie e nying Yesu Kristo ma jawar amen. In bende go chongi piny wach matek mineno no ada wacho ni karamo chutho ni gima tame Nyasaye onge kaw mari mondo yudi ine kitimo gik longo ma Jehova oseikori mondo tim adwa ni mondo akoni ana nyinga Pastor Benard Otieno an wuod Wiso tajakochia sama wuoye kodi ni to anti dandora kai e kanisa wa mar Foundation of Eternal Life Church adak Nairobi ka kayalo wach Nyasaye in be nyalo bedo achiel kuom oganda mawacho ne ya ka Jehova timo ne ji Nyasaye abe mondo timna jachien osegoyo gik moko e lweta moringo lal madong' gi bada kawuono Jehova nyalo duoko gigeni ma jasigu nyogo e lwetigo kendo akoni niya wang'ni to komako to wanamak kode ka jasigu mako kama wabende wanamaki koywayo to wanaywa tang'isi ka waramo ni lwete biro jony ma gimineno makono nobol piny mikaw giri miduoko godo ma ithuolo mikawe gigeni ma Jehova nomiyi kendo ok wanawe ne jasigu gimoro amora ma Yesu nokete lwetwa ok wanawe kaw mari omiyo kelo namba na kanyo gimomiyo kete kanyo weche ariyo adwa ni kaw giri moro amora ma jasigu osekaw akedo mondo wagoye mbaka go sime mondo wawuo go sime mondo wawuo e wach moro amora matek machando chunyi Jehova biro duoko ni omiyo go sime no iwinjo bende akete kanyo ni mondo kidwaro gweth nyim Nyasaye kech gweth manyo ok linga linga ng'ato wacho ni ya adwa chung kod injili to injili biro wiro magige oselale nam kade gilale thim
kade lal kuma nade ake wichi no dhi kodgi Osana biro duoko to duoko ga to chung kod injili mar Nyasaye omiya kwayi kuom ng'wono kendo ajiwi ka ng'ado ni rieko ng'ata ng'ado gimoro nyim Nyasaye en kod chir mar wacho niya Osana dwa tiyoni mondo ane gik malong'o midwa timona oganda motiyo ni Nyasaye onge gima tek matame yudo ene moiko duoko kendo iko gweth Osana ni kod teko loch ni e lwete gima tame onge oiko duoko e nyimi sani apako nyigi Nyasaye man kod teko akoni karamo chutho Nyasaye bra tego biro timoni mana momiyo awuoyo kodi ka chunya ler awuoyo kodi ka pacha ler ibeda ng'eyo ni pachi ler akwayi kendo ng'ado rieko minde go namba mondo wawuo e weche moko kendo itine Jehova Nyasaye moloyo mago duto te tapenjo niya ineno nade jok malawigo be gini nyal ok gini nyal nikech ang'o Osana ema otelo iwinjo chieng' moro nyik Ana gone Siboi kakone weche moko morem machwando chuny kendo kone niya ineno dog yongego ato anigo joma nonyerigo te be gini nyal be gini siko ni nyiero magisenyirigo e lwetegi kosano wani malo sani nikech itiyoni kowani malo sani nikech ywak e nyimi kowani malo sani nikech itimo gimoro e nyim Jehova ng'ama ditamre onge be ng'ama dilo wachno onge ng'ama diok wachno ni kik itimre bende onge kawuono wacho ni karamo chutho Nyasaye ochung'i e kedo ene mochung'i e loyo ene mochung'i e teko mar Roho Maler mapogo ji gik ma gidwaro kaw marini bende sani Osana no pod ngima Osana no pod timo aluoro nying Nyasaye loch ni e lwete en ochung' kodi Osana no gwedhi no mi gik maonge manobedie aluoro nyinge nikech teko kod nyalo en mare manyaka chieng' mi Nyasaye mratego umi mama na mi Nyasaye ting'i malo owadwa mi Nyasaye timni iwinjo jathiwa mi Nyasaye timni gik midwaro obiro chung' kodi e lweny gima notame onge mano mi abiro kod wach maro ma Nyasaye otelo nae kapenjo niya to bende gini nyal awacho karamo o gini nyal nikech ang'o Osana emotelo Osana emotelo to waluwo bang'e Joshua wacho niya Jehova ka in emikedona to en ang'o madeluor nikech in misetelo e lwenyni okone niya Joshua asetelo asekedo gode te manyimi asepie piny maseruombo in kendi koridong' mondo ikaw loch mamiyi awacho ni karamo mamana kod owadwa tinendeni Nyasaye mondo gwedhi Nyasaye mondo umi Nyasaye mondo riti kiparo wach moro mondo itine Jehova kendo igo simeno mondo wang'adre rieko Nyasaye pod ngima pod otimo pod ogwedho ochung'ni e lweny odhi timo ni sani alamo ka yie Nyasaye osetimo obiro timo ni kuom yie amen ibe wachna amen ne gik madongo Nyasaye timo erokamano Nyasaye mondo gwedhi